speaks for themselves. Jokisungu wacho ni gimiluongo ni wastage, inefficiency, and an economic use of public resources. Tieni tiyo gi pesa oganda marach. Mane gima Ruto timo. Ineno ka omulo ochwalo weche mag Ruto wuotho. Ruto kono jomoko ni MCA in kiki wuothi. Mbunge in kiki wuothi. Waziri in kiki wuothi. Ane ambassador, ane Ruto, ane ambassador, ane mada wuotho. Otiyo gi pesa oganda marach. Adami mana kwan moro matin ka. Jo treasury wacho kama. Nyaka kalore gi research nyaka ong'e wuon. Ma research King'iyo tiene ni public officers jotij sirikal iga mano rumo 22 ne gitiyo gi bilion 193.2 e wuodhe. Mano kalore gi domestic research mar nga. To gi national. Domestic national. Tiende ni ya king'iyo gino mos ki convert tiende ni bilion 772.8 iga ka iga. King'iyo budget mano som mano atamalo 20.7. To kigo gino maber tiende ni ya tiende tiende ni ya pesa ma jogi tiyo godogi kar mondo dhi kwa pesa oko kucho gowi ni kelo mondo tigo to pesa mitiyo go e wuodhe gi mondo kori kaw mondo itere migepe madwarore. Namba 2 yes. Wang'eyo maber niya onge gima Ruto dhi oko ni dhi omo ni konyo jo Kenya. Gik momulo wacho go mago gik mondike karatas. Gima biro konyo jo Kenya en tiyo gi pesa oganda e yo makare. To samo wuotho cha to tingo security ne, otingo kianga, to tingo kia police, to tingo kianga, to tingo advisor, to tingo mago pesa te. Sani wan kor wan gimno digital economy. Gine magi wero digital economy. Ruto nyalo bedo ofise kasa. To wuoyo gi prime minister ma UK no e gine e mbui. To ogo simu. To wuoyo gi US e mbui. Giko nyalo timo teka en ka. To kopo ne ochune ni nyako koro wuok Kenya. Yes. To wuok ka en lean team. Ka en gin mana ji ariyo kende. To gidhi to giduogo. To chulo economy. Okay. Mana commercial. Commercial flight. Tiende ni gimote mowacho ne gikono wandalo moro niya gibiro timo jokisungu ni austerity measure. Tiende giduoko gik moko piny ma gitiyogo mondo pesa moyudore cha otere migawo madwarore. Po gitimo kamano. Teno nyiso ni ene ambassador, ene cabinet secretary, ene kiango, Ruto niye gimoro amora. Koro en owuok ni en gigien motimo te. Pesa te ka ni ng'iyo. Budget mar presidency no dhi malo. Moko te duoko piny. Iduoko nang'o to jogi bende dwaro mana tiyo tijegi. Tiende ni Ruto osekawo migawo moro amora en motele. Kodhi negotiate en mo negotiate. Trade minister nere. Kodhi foreign affairs minister nere. Ene jogi te. Gimwa wacho wan oko wach ni weche giricho. Yes. Wan gimo wacho ni tiyo gi pesa oganda e yo mok kare mokwadwa. Right. Azimio no wacho niya mondo mi pesa oganda odhi maber nyaka gimno ni austerity measure. Tieni pesa go otigo e yo makare. Okay. To king'iyo kako omulo chwalo ni king Ruto in wuogi dhi Ulaya tigi bilion 5 wuogi koro tino odak maendege. Okay. Odak maendege. Ji tho school. Onge pesa mar chulo school fee. Onge pesa mar nyiewo mogo. Onge pesa mar loso ndara. Pesa te Ruto koro dhi go oko. Mano gima ber omulo. Ing'e ni weche winjo ok ber.